15. Kar chung od bura mamoko oriwo mano Mambere North. Inyalo paro jaod bura margi Geoffrey Ruku bende noyier kaka jatend migawo mano mochung' ne jotije mago mag piny owacho. Malava kar chung od bura mare bende nodong' nono bang' tho mano mar Malulu Injendi ma bende nolalo ngimane dwe mar ariyo higa mar 2025. Ugunja ma bende nitiere kod achiel kuom jolar kom Ugunja mano e by elections ma higani bende Opiyo Wandayi noyier kaka jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko dwe mar abiriyo higa mar 2024. Banisa en achiel kuom kar chung od bura ma kinde mathoth iwacho ni kikompare kata mana kipimo kar chung od bura mamoko ene moko osebedo maonge representation chakre higa mar 2023 chakre ne jaod bura margi mano Honorable Kulo Hassan ne bende ne olalo ngimane. Bende nitiere gi Magarini constituency. Magarini bende nodong' nono nyakwaram Gajwanga yiero kaka notim iwacho ni nokotime e yo mahuyanga mano yiero mar higa mar 2024. Omiyo yiero mano mar kar chung od bura ma Magarini bende nothich oko mano kaluwore kod bura mano ng'ad gi doho maduong' e higa mar 2024. E kinde mwaloso bende kotenre kod ikruok ne yiero ma adundo waloso ne kotenre kod pende chike ma pacho ka nikech ne nitiere ng'ur ma koni kod kocha ma bende nowuok kaluwore gi tarik ma bende IEBC nochiwo mar chien tarik 27 dwe mar 11 mar higani mondo time yiero ma adundo nikech iwacho ni yiero ne bende itime kind thuolo mar ndalo 90. IEBC nosegole oboke gimomiyo ni yiero makamano nyaka ne tim mana chieng'no nikech wang'e ni polling stations mathoth engineer ZB polling stations mathoth gin skunde to IEBC bende noseyango gimomiyo ni ok nyal tim yiero e kinde thuolo mar 90 kaka jalar kar chung od bura mano ma Ugunja en gino ma bende nodonjo nwe yo makare an kata kod bedo ne ose delay but explanation no make sense. And also kwang'iyo bende ing'eyo ne koseland gimoro tiente joma bende dhi court mondo gima omed delay taparo mano kaka Jo-Ugunja ok wan ready for that. Koran the explanation no donjona kendo nikech gin yiero kuonde mang'eny nyaka los ballot papers and everything else it made sense that we have more time mondo IEBC oikre mondo tim elections no. For me the letter from IEBC explaining the date no donjona kendo apano waikre tarigno. Koro party preparations and marito nikech ng'en 17th and like deadline weng'en wang'en odhi timre before that. Koro even though 17 September and 28 days to go wang'en gini nya timre before nikech you need time, you must do it by then. Of course submission mar the papers to IEBC is a later date but you must do it before. So warito man party omiwa direction omiwa chieng' mwatime gino kendo omiwa chieng' mwaikre to wan ka joma oseringo ng'weni for now 400 days apano waikre team ZB oikre kendo ang'eno Ugunja dhi yudo telo makare mong'ith kendo makare. Erokamano ahinya wacho ni mano abiro mana yango tok chien tarik